Jatend migao mar omenda John MBADI ochopo e nyim od bura kendo yango ni gope ma piny Kenya chulo pinje maoko emomiyo sirikal ne olewo chwalo omenda mag NG-CDF. To kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, MBADI onyiso jo od bura ni migao mare kawuono nogolo siling bilion 7 madhi aguluno. Gilony mar e weche mag omenda kod lep mamil kamor kich, jatend migao mar omenda John MBADI ne osoyo jo od bura e ofuko mare kendo tieko mirima margi ewi deko mar omenda mar NG-CDF. E nyim od bura, MBADI onyiso jo od bura ni gope ma korgi lach ma piny Kenya chulo pinje ma oko emane otucho bengi maduong' mar sirikal kendo weyo dero maduong' mar sirikal nono e dwe mar achiel, dwe mar 2 kod dwe mar 3 higani, gino mane okelo deko e chwalo omenda mar NG-CDF. The month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. I want to explain to my colleagues that these are the months. First, you must pay capitation to schools in the first term. And out of the total allocation which you gave for capitation to primary schools, JSS, and high school of 96 billion, 48 billion must be released in first term. The same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took bilateral loan we took from China to pay for SGR. This is the month that we paid on 16th of January, 10.6 billion for foreign payments. The same January 17th, we paid another 59 billion. MBADI bende onyiso jo od bura mondo we medo chumbi ka oyango ni kuom dweche adek go migao mar omenda osechwalo bilion 7 odiochieng' ma kawuono, ka bende osingo mar golo bilion 7 machielo e giko dweni. We have the intention to make sure that there is money released to NG-CDF. I want to give a commitment that in the course of this April, we will give again another 7 billion. So that I am in this month, so that I cannot promise next week, because next week we are paying salaries. We must start paying salaries, but I will make sure that we release another 7 billion to the board, so that we only have 1 month in default. Jo od bura kata kamano orwako kisera mar MBADI kod chuny mool, kamoko kuomgi dwaro mondo omigi bilion 21 ma ok bilion 7 kende. What we are expecting from you today is 21 billion. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. The minister has responded to our call. He has spoken to us candidly. And remember, as we push, the others pushing. As your speaker, I'll ensure that through our administration in Parliament, Minister, every single word you have said to the House will be fulfilled. And I want to encourage you also, as you have said, that you'll send 7 billion on or before 29th, but if it's earlier, the better, if things work well. Ewi weche mane owach kod jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget machon Ndindi Nyoro ni piny Kenya nyalo rem chulo gope mage, MBADI ne ochayo weche makamago kaka mila mag nyithindo, ka olero ni piny Kenya ok nyal rem chulo gope mage. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi humoro machuok kuduogo bang' dakika matin taneno koseoro ote magu ka en 2 3 6 0 0 wang'e ni kanyalo somo moko. Ramogi TV ma Barak Dama wuod wath ong'er ka